Nyasore e Kenya ka sani chik ok oyie mondo ng'ato oywa nyasore kuom thieth kata kuom chamo go raha. Koro mano gima ji nyaka ng'e. Tikeni nyaka wapenjore ni e medruok mar kwan atamalo 90 kaluwore kod nonro ma bende NACADA notimo. Nonro mar 90, medruok mar atamalo 90 to wuok kanye e kinde ma bende koro nyasore bende iwacho ni en illegal e pacho ka. Dibed ni wantiere gi porous borders? Kaluwore gi nonro ma wasetimo kata ma higa mar 2017, gwengewa mag pinje moluorowagi kaka mag mar Tanzania, iyudo ka jo-Kenya jo-Kenya ing'e ni gin joma ong'eyo ohala kendo ging'eyo pur. Gidhi to gikombo puothe kocha to gipidhe nyasore. To chiro maduong' mar nyasore e East Africa ka en Kenya. Nyaka nene nyasore mar akota ni miuso beche ing'e ni ok medre kata uchumi rach machalo nade. Bei en mana mach. Bei bei ok medre ahinya. Ibiro yudo ni en beche komedre kipimo gi gik mag mer moko iyudo ka en mare no medre matin manyisre ni nitiere yot mondo ing'iew nyasore. Nitie gimiluongo gi dho kizungu ni accessibility. Nitie financial accessibility, inya ng'iewe e yo mayot, to nitie social accessibility. Dhano yie or ji ok nya twenyo umgi kuma wachope ni dhano koro ok nya twenyo umgi koyudo ka ng'ato madho nyasore. Chal ka gima ging'iyogo. Ji osechako ng'iyogo. Dibed ni arita bende samoro wanyalo bedo ni waseyo jogo eko ma bende osebedo ka chiwo arita e pacho kende ahinya ahinya kaluwore kod okang' ma kamano. Nikech kinde ka kinde